Choka yangu momiyo gisane moneno ka nek makamagi omedore ahinya. Tabitha, kachako kodi. Erokamano ahinya Joyce, ageno ni winja maber koro sani. Wawinjore yo makare. Atudre kodwa achiel kachiel ka game Siaya. Aparo ni gima osebedo ka timre nek mar joma mine igni ariyo mokalo, aparo ni osedhi malo ahinya, kendo weche mag sate security kata arita mar kare mar joma mine en gima aparo ni wasebedo kwa wuoye ma ok the first time wawe wachni. Lakini gima koro bende mako dhoga Joyce ahinya en ere gimomiyo sirkandwa ma Kenya kaendi wuoka oko mana dakika ma koro ka giseneno ka nek odhi malo ahinya. Bende kane Inspector General mar Police osewuoyo bowacho ni magi ok gin gender targeted murders, gin mana insecurity cases ma gin ne giwacho ni ka police emonego bed ni gidilgo. Aso koro bang'e ka joma miyo activists gi groups mopogore wuok oko bowacho ni magi gin femicide cases. Koro kwaneno ni pogore mag sirkal koro bende gibende giwacho ni en adiera ni joma mine to ema bedo targeted gi mada gi. Aparo ni magi nick jack reactions to wadwaro permanent solutions manyalo konyo mondo gik machal kamae kik timre e higni mabiro. Nyaka to Kenya bed country kata piny ma joma mine dak ka ok giluor, kendo sirkal nyaka bed gi policies kata okengni mopogre mabro rito dak mar joma mine Kenya kaendi. Nikech seche ma ng'ama miyo oselalo ngimane e yore ma ok wanyal kata wacho ni ere gimomiyo wabedo targeted Kenya kaendi, wachal ka jodak Kenya kaendi nikech arita marwa ok ne kendo waonge sirkal madewo joma mine. Koro wadwaro ni kigiwuog oko ni giloso buche gi weche gi mana ndalo ma joma mine moloyo 90 osenegi, to giketnwa arita pile ma an kaka Tabitha Ogutu nyalo wuok game dala wakaendi tadhi kuma dhiye tadhi kokanito wachna mar chalo nade. Aparo ni Joyce kanyalo medo ni arita ma kor gwenge ma Kenya kaendi in general bende rach kabisa, ma aparo ni keto nyaka nyithindo matindo mabe manyiri nyaka yowuoyi nyaka ji duto e nafas ma aparo ni sirkal onego ng'i matut. Kwang'iyo maber to mana game kuma ntiere ni mane ngima mar Moselal ma en wuod Siaya ka Willis ma bende daher oro mos kuom familia mare bende waneno wito ngimane. Nyiso ni nitiere gima sirkal makor gwenge police ok tim, to aparo ni sani kaka ang'iyo matut onego watim gimiluongo ni community policing ma arita wa nyaka koro bende chakre mana gi wan e kor gwenge. Kineno jonjore moro nyathi moro iwacho ni mae nyathi maneko, mae nyathi makwelo, mae nyathi matong'o ji gi beti gotieno, mano ng'ama nyaka kaw ne sheria. To kendo nyaka kaka communities bende koro wakawarita wa kwa miyo pek. Kok mano to Joyce aparo ni kaka wasechako wacho wach ni to sirkal bende onego tim tije. Ok wadwa sirkal mago mana mbaka weche ng'eny moloyo actions. To aparo ni wadhi kedo gi wach mar femicide kata nek ma joma miyo kata nek ma jo Kenya duto mosebedo kwaneno. Iwacho kanyo makare ahinya Tabitha. Okinyi makawuono e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae bende antere kod wendo machielo mano Savia Agure ma en jalony e weche mag pach dhano. Matene ni nyalo bedo ni nitiere kako nyalo leronwa yo